Wadok nyake kaunti ma Kisumu wach mabendo sebede kailuo kuom kinde malach. Gikone to apisi mar jomin buche ma pacho ka oyudo ketho mnyalo donego bila mayande nie tich odiochieng' ma Baby Samantha Pendo ne ochiel gi magina moito ngimane boma ma Kisumu. Lweny manomuoch tok yiero ma higa ma 2017. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. En ranyisi maber nikech koro aneno ka justice mano osebedo kwa ywakne ratirowa mano osebedo kwa ywakne kuok day one. At least aneno ka gima dhi timre sani. Wach makama ne orwaki gi fuong'ruok gi jonyuol Baby Samantha Pendo ma olero ni geno margi oduogo mar biro yudo ratiro kuom lal mar nyathigino. Nikech koro wan gi geno, nyocha geno lal, but koro waneno ka geno setimo oduogo. Koro en gimoro maber ma DPP okawo, to kiwango no aneno ka en gima nyakonyo, nyatimo kata mbele kae ka ji dhi yiero daw moko mang'eny dhi bedo matin sana. Nikech ng'ato dhi neno na ka jogi notimo kama to gidhi free, abe ka timo kama inyatweya. Koro aneno ka gino dhi bedo dok chien. Akwayo mana ni polise iluongo jokwach kichgi beduru jok moko ma at least kubiro kumoro to ok otigi teko mang'eny mar inyo japiny, tiyo gi teko moro mana matin tu. Nikech ng'eny japiny en ng'at monge kata sila achiel, en kata kiboge mana gi tiagas odhi ringo ka ng'ama ok chak duog kendo kanyo. Apis jomin buche oyango ketho mibiro donjnego obilago kamoting'o bura mar nek, bura mar bembo kaachiel kod bura mar tiyo gi ang'enge maduto dhi ataro kod chike marito ratich dhano. Jogo mochan biro donjonegi e burano oriwo Kamishona mar polise, jalup superintendent mar obila ma alworano e kindego, inspekta maduong' ma alworano e kindego, inspectors mamoko 6, sergeant maduong' 1 kaachiel gi sergeant nyawadgi machielo. E oboke manoketie kogno gi jatend jomin weche ma pacho ka Nordin Haji yango ni apisi mar jomin bucheno ni kod neno moromo madonjo ne apisasgo kaluwore ni giketho chik kendo rocho ratich oganda e kuonde dak manyalenda, Obunga, Nyamasaria kaachiel kod Kondele. Baby Samantha Pendo ne oromo gi tho mare e kar dak manyalenda e kinde lweny matok yiero ma higa 2017. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.